mar higani. Weche mamoko mabende waluonu e kaunti ma Kisumu jaloso e lo piny owacho mano Cyrus Oguna. Odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro chiwo chal mar ikruok ne yiere kaunti ma Kisumu ka bende ibiro tene kanyo kod Regional Commissioner mag gwengego mag Nyanza mano Magu Mutundika ka bende chenro makamano bende wabilo luonu machiegni amaneno ni e kinde mabende gibiro romo gin weche kaka mage magibiro wacho e romo makamano kaluwore ni sani gino mabende jo Kenya dwa winjo gin okenge mage makare mabende oseket piny mar neno ni yiero obedo e yor kwe kata e yor ratiro maonge kod mibadhi mora mora. Mano Cyrus Oguna mabende biro romo kanyo kata biro bago romo kod jo kanyo mopogore opogore e sekta mar arita kata Regional Commissioner e county ma Kisumu mano Nyanza Regional Commissioner mano Magu Mutundika. Weche makamago nyako Ramogi Ajwang' bende wabiro luonu machiegni kendo biro keloni achiel kachiel e kinde mabende wabiro yudogi.